Weche maka kod kacha, joluo duto, e piny luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Jatend piny Kenya William Ruto dwaro mondo mi koro chuo gi yore manyien mag timo dongruok mag weche mag omenda e pinje mag Afrika mabiro ng'ere kaka New African Financial Architecture and Development Framework. Kod ji abich magin joked ratiro mag oganda kama oting'o nyaka moko bende wuok e pinje maoko nyo maki boma ma Nairobi bang' ka nyogi bago ng'anyo ka gikwero kod wach romo mar Africa Forward Summit. Apisa mag arita kod jogo makelo ratiro mag oganda dwaro mondo mi sirikal oger kar reso nyithindo e tesend obila kata oko ka giwacho ni mano koro biro konyo mokalo nyithindo bende resi gi obila kata mago bende obila mako kotimo ketho. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyawre nyakoro Mogajwang' kendo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto dwaro mondo mi koro chuo gi yore manyien mag timo dongruok kotenore kod weche mag pesa e pinje mag Afrika mabiro ng'ere kaka the New African Financial Architecture and Development Framework. Olero ni koro yorego biro konyo mokalo e loso weche mag midhiero mar nok mar omenda makide keto pinje mag Afrika e holo gowi kawuok e pinje moko maoko, wach makoro geng'o weche maketo mwandu e pinje mag Afrika kuom kinde malach. Nyowacho ma kinde romo mar Africa Forward Summit manyo tubagi boma Nairobi kambe ne nyowacho ni pinje mag Afrika nyaka dwar yore magitiyo godo chandruoge ma makogi gin giwegi. The era in which Africa's development was principally framed through aid, dependency, and unsustainable borrowing must give way to a new paradigm grounded in investment, innovation, domestic resource mobilization, and strategic partnerships built on sovereign equality and mutual benefit. Because Africa is not part of the global problem. Africa is in fact the solution to the global challenges that exist today, including those of Africa. Timore kabende ji mamoko makwangiro mabich magin joked ratiro mag oganda kamoting'o nyaka moko wuok e pinje maoko nyomaki boma ma Nairobi bang' ka nyogi bago ng'anyo ka gikwero kod wach romo mar Africa Forward Summit. Joked ratiro mag oganda gombe ne nyowuothe apaya ma Uhuru Highway ka giwero wende makwero wach mar romo makamano. Nyo duogo kegi kod ir malungo wang'e apisas mag obila bende nyo ritogi e bush roundabout mar GPO. Nyo bende ok gimor gi wach mar bedo ni jo France bago romo makamano e pacho ka ging'ur ni jo France go ema koro bedo ka koro kelo dhier mokalo kotenore kod dhier mokalo kaachiel kod chocho weche mag siasa e pinje mantiere e imbo mar Afrika kata West Africa country. Jafwambo marwa e kaunti ma Nairobi Eric Owenga gilerno gote wachni. Kaka dokono arita kweno redo mokalo e boma Nairobi ne nitie kuom jong'anyo kata joked ratich oganda manochopo e boma Nairobi mar bago ng'anyo margi ka gipingo mokalo madhi nyime e kind Afrika gi piny France. Joked ratich oganda go manoting'o bende jopiny maok e pinje maoko manotelni kod Bukangesa ne obedo kod wach chunygi mokalo ka gipingo piny Fransa. If French is interested of genuine partnership with the Nairobi, what has happened in Ouagadougou? What has happened in the Sahel region? Only deaths and more plundering. The legacy of French imperialism, we know for a fact that there is no development that has happened in West Africa. Ruto, the agent of French imperialism as a subcontractor. Long live the struggle of the oppressed. Kwethno ne chako wuoth ka giwuok e alwora mar United Club kendo ne gigeto donjo apaya ma Uhuru Highway. Kata kamano kapok ne gichopo e alwora mar GPO to ne giyudo obila koritogi kanyo kendo notoyo mokalo ng'anyo margi no.
French imperialism. Mae ne omiyo jokel ratich ogandago okere mokalo kapok ne gichopo kuma ne gigeto chopo mano e karo maduong' ma KCC mane Riek Romo dhi e nyime. Emmanuel Macron represents French imperialism, not Pan-Africanism. He is not a Pan-Africanist, he is an imperialist. What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism. Kweth mar jokel ratich ogandago nosemo kalo piny Ufaransa kokalo kuom jatendgi mano Emmanuel Macron ma giwacho ni gie sani nyayo telo marach e pinje mag Afrika. Kenyan parliamentarians have just passed a law now to make sure that the French military men cannot face our criminal justice system in the event that they violate our laws. This only confirms that the military contract that is signed under security cooperation is actually a contract of occupation. Achakwe norid mokalo kendo apaya duto mochimo KCC nene kod arita mokalo kendo bila no manre modiere mokalo mageng'o gimoro amora. Sechego bende jokel ratich oganda abich mane Riek ondhi kod obila nochopo e doho kendo omakgi ketho mar rocho kwe. Ji abichgo gin Peres Budhomi, Trace Fanis Auma, Patience Gitau, Kenneth Juma kaachiel kod Samuel Jomunga. Radio Mogi an Eric Owenga. Weche moko nyakoro makajiwanga ni gavana e kaunti ma Kisumo manongire Peter Anyang' Nyong'o ma wacho ni od orofa 4 mabende norumbore piny kada kama Tombwe mar kaunti no ma Kisumo ne ok ogere rang'iny ma dwarore. Ne bende wacho ni chenro mar gero odno ne opuodhi higa mar 2015 kata kamano to ne ok oduogo none malong'o ma jogo mabende ne gero odno od orofa no ne odhi mana nyime kod gedo. Nyong'o ne owacho ni bad migawo mochung' ne weche mag gedo e kaunti ma Kisumo timo nonro matut kotenore kod wachno kendo koro duoko kotenore kod ripot ma kamano ibiro chiw ayanga ne jopiny. Bende ne owacho ni sirikand kaunti ma Kisumo koro biro kawo okang' mager mar chik ne apisas ma bende ibiro yudi ka itudo kod wach gedo mar odno. Nyoloso duo ma Kisumo kama bende nyopuoyo mokalo kweth mag apisas ma bende nyoreso ng'at achiel ma ne od orofa no ne orumbore piny kuome e kar dak ma Tomboya e kaunti ma Kisumo. Clear that where construction is not completed within 3 years, the approval must be reviewed and renewed before works can proceed further. That was not done in this particular case. The county government will not tolerate illegal, unsafe, or unregulated construction practices that place the lives of our people at risk. I also wish to issue a stern warning to all county officers, enforcement personnel charged with the responsibility of approving, inspecting, and monitoring construction projects. Any officer found neglecting their duty, facilitating non-compliance, overlooking expired approvals, or compromising enforcement procedures will be held personally accountable and subjected to disciplinary and legal action. Nyakoro mogajiwanga weche gimedo biro ni kamoro mora ma injo kali na kalondo mari mihero mara mogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Apisa magarita kaachiel kod jogo makiro ratiro mag oganda dwaro mondo mi sirikal oger kar reso nyithindo e tesend obila kata oko mag tesend obila ka bende giwacho ni koro mano dhi konyo mokalo nyithindo ma oresi gi obila kanyakla kod mago ma bende obila omako ka oyud kod ketho. Ma obila bende apisas mag obila koro dhi nyime kod yudo chandruok mathoth mokalo mar dwaro kuonde mag kare ma koro ginyalo kete nyithindo ma gireso kanyakla kod mago ma bende gimako. Nyakalondo mar Ramogi nyo timo nonro moyudo ni onge od ang'ech kata sel ma oyiedhi mar nyithindo e tesende mag obila mayudore e kaunti ma Migori kata kuonde reso nyithindo bende omaki gi obila kuom ketho ma opogore opogore. Children home tungempeleka hata kukaa kwa environment nzuri. Alafu unajua these parents hawajui hata kesho. Hao watoto wanakuja kukaa hapa kesho iko criminals. Mtu ameassault, amefanya mambo ya pombe, bangi, wako ilikwana. So hiyo ni kufunza nini hiyo mtoto? Hiyo ni kufunza mambo ya wajibu tu. Lakini mzazi anaona ni kama sasa anaondokea.
Komachielo en ni mwandu mapok oyangi nengo magi nyokethore bang' mach muoch kendo ne wang'o bath od nindo mating'o jopuonjre maromo 50 mar skund sekondar ma Bware mayudore Uriri sub-county e kaunti ma Migori. To bende komanda mar obila e sub-county no Bashir Ali noyango wachni kolero ni majno nyomuoche mocho wang'o od nindo mag jopuonjre no e kinde ma jopuonjre giwegi to nyoni chenro megi mag somo odhiambo manyoro maonge nyathi moro amora manyoyudo hinyruok e kinde masira no. 8:30 p.m., we received a telephone call from security officer at Bware Secondary School that one of the dormitories had caught fire. Immediately, police officers rushed to the scene and contained the situation. The sub-county director of education and I myself visited the scene and established that some of the items of who were occupying the same dormitory has been salvaged and some could not be salvaged. Ne bende lero ni achiel kuom jogo matiyo e sikundno ma bende nochiwo ripot tenre kod wach masich machno ne owacho ni majno nyalo bedo ni ne okel koluwore kod ng'ikruok manyobere teko mar stima ka koro gie sani nonro matut pod dhi nyime e wi wachno. There is no injury to the student, but we have asked them to maintain normalcy as we establish what could be the exact cause of the inferno. Preliminary, one of those who responded swiftly to the scene said they had a loud bang from the said dormitory and they suspected to be an electric fault. That is just a preliminary report. Bende ne okwayo tend sikundno mondo mi obed mana gi horuok. Sida bende apisa mag obila pod timo nonro ka wacho ni machiegni ni gibiro yango gima dine kel mach machalo kamano. Kakoro watieko nyaka Ramogi ma gikede thund weche mane wamiyo pek kakoro ni to aketo negi e yo machuoka. Jatend piny Kenya William Ruto dwaro mondo mi koro chwo gi yore manyien ma ting'o malo weche dongruok mag weche mag pesa e pinje mag Afrika mabedo ng'ere kaka New African Financial Architecture and Development Framework. Ji abich ma gin jokeno ratiro mag oganda ka moting'o nyaka moko mowuok e pinje maoko nyomaki e boma ma Nairobi bang' kanyo gibago ng'anyo ka gikwedo wach romo mar Africa Forward Summit. Kod apisa mag arita kod jogo makedo ratiro mag oganda dwaro mondo mi sirikal okaw thuolo mar gero kar reso nyithindo e tesende mag obila kata oko mag tesendego ka giwacho ni gima kamano dhi konyo mokalo nyithindo ma obila oreso kanyakla kod mago bende omak gi apisa mag obila tok yudogi kod ketho. Giko weche manyien adimba nyakwara mogi watudre sa achiel ne weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi. Baba nowacho, ma en duond rieko mosiko mar Raila Amolo Odinga e weche motegno e pacho ka kowuok e Radio Ramogi. Police okonego tigo marach. County Commissioner okonego tigo marach. Onyalo limo lok katiba kendo. Matimbe ni president okonego bed gi power mar kelo jomoko bendiko timiyo executive powers magitiyo go piny ka magienda man go devolution. Devolution a man is tried in the constitution manyien ma 2010.